mondo mi giyud space mantiere KICC kacha. Nyalo bedo sirkal ne kia ni jogi nitiere to ne gikia ni gima kama dhi nyime. Mago dhi kata kuom thuolo mar wik achiel kata juma achiel kama gintiere kar kae. Gima afwenyo kendo gi Kenya marwa. Data Protection Act marwa ok wa enforce go maber. Koro e gima mineno ka kambi nyawuok oko to biro Kenya timo gik moko, kawo nonro magwa, kawo weche oganda to dhi tiyo godo ka ok gi kono jo Kenya gima gidha timo godo. Koro kaka Worldcoin nodonjo, gima ne wadwaro kaka ojende en ni wang'e nang'o ni jok mantiere e sirkal ong'e ni Worldcoin ochopo, gin ema onego gikonwa ni ginie donje uru, nikech ang'o matimore ka gikawo nonro mari gidhi timo kama kama to gima gibiro gibako godo ojende en wach pesa, nikech pesa en gima wadwaro wate. Kaka iwache no, ojende dwaro pesa. Koro gima ne gidhi gibako godo ojende en wach pesa, to gima gidwaro ahinya, nikech king'iyo kambi mar Worldcoin gima gidwaro ahinya en bedo gi nonro mari. Ka gisebedo gi weche gi to gidhi gitiyo godo e mbui. Koro mano e gima gidwaro ahinya, wach pesa ni to mano giketo tenge. Koro mano ma gibago godo ojende wa. Koro gima wadwaro e sirkal ka gin monego bed ni ging'iso ojende wa ni gini osobiro, gini tiyo kamae, dhi uru kata uweru godo. Mok ni bang' kosekawo weche wa to koka gibiro bang'e gikonwa nang'o gini rach, were uru godo. Koro mosekawo go gidwa konowa ni gidhi timo godo ang'o. Mano penjo mantie ka.